laro kom chama uchungi yo machal nade Kenya ranganya kasane yiero ingeni kaka jalno maneno ogore ne participation mar change in this country kendo kaka ngano ma bendo sobeti lokrok mar multipartism adwa na wachi ni gigi miyowa dongo mar gero chama yo machielo idiere moro kanyo nyicho waketo chama ma inwango ka gimo miyo nche jilar offices gi ni gini manche gi make decision kaka ji yiero kendo gimiyo wabedo matek gi yiero joma koro dhi represent gi etelo mar party etelo mar gini National Assembly joma kama koro wadware leaders to mae momiyo kaka jogo manogore ni change sama ne wagore cha ne nitie frustrations mane ng'eny mane kanu kelo nyicho wasokelo demokrasia ni kendo koro tembe dhano bende miyo another information kako wadwa deal gi dongruok mar chama gigi momiyo demokrasia no biro koro magi bro miyo walokrok omiyo gik matimore gi miyo party organ bedo gi information kako wabro yiero jotelo madhie assembly both county kod senate kod MP assembly kai momiyo lwenje gi neno wabro tieko gi another method mwanyalo rangi sama waketo utanisa midwa chung tikela application wanoni wangi maberi so bedo nade ja chama wabro tieko koko mineno mag grassroots gi ingeni kidwa bedo president in Tanzania gin ga model onge ngama chunga to okuoko na dwa bedo president kakineno wanwawega demokrasia e Kenya kaendi kidikta South Africa nitie away magi adopt kata yo magi golo na president matiyo inwanka party ne dual kabisa koro gigi ngato kaka an gimo miyo kwanya lare kata aneno ka senator temo puonjo jikanyo nikeche wan kaka jo chama sani ka jo mosobo di chama kaka jo manogore ni chama ni wan wasomo theory ma jo piny sani gero wabro biro ga another method nikech problem makelo gigi en yiero mar county assembly MP and senator party bro pronounce itself to gibende through that process no gimiyo wa joma very bad seche moko mamiyo wa problem in the leadership kama koro onego ne teko ma chama ineno gujoko mo represent gi ke joke makoro nego ger piny to wanka gimiyo wa problem koro gigi wano kwa kao gi kik jope kikuneno wakao gi marach wa adopt wabro miyo jo wa mani management committee na gini walose kama mondo kel discipline loso gi information ma jo yudo iwinjo koro magi wan miyo mana information kaka jo masobo di chama ka jo manogore na piny ni omiano kaneno gi marach kanyo senator temo puonjo gi neno ka jatelo bende wuoyo kama ber but gini miyo wan wadhi change things kaka wadwa yiero jo ma represent wa in the county assembly MP and senate koro kubibedo ni delegates madwa yieri gima kelo lwenje gigi wabro golo oko very soon nigejiweni idwa ni kwala pesa tibiro kata idiro ko jit kor gwen kucha to jo piny bende biro to roko party gine magimi party ni Nduku duol ne kata jo chama go nyalo yiero ngato bed mujumbe to jo piny bende through nyiepo ni roko ama kata simo go kwanya yiero ngama ber so we are going to make a stand as an ODM party ingene decision mabru will make us unpopular but it will be taken because what do chiwo leadership makare na piny ya okwanya bedo joma dwa kelo joma rog ma wa yiero MP ka wuone to kinywa chako koda lwenye that one will not be there